Nyakorom Gajwang' Samia Suluhu to tinende no yangi kaka jaloch e yiero maduong' kod kwan atamalo 98. Yiero mabende piny Tanzania no dhi e jumani, wach mabende no landi kod duol mochung' ne yiero e pinyno. Waikoni mathoth e weche manyien mago mag ang'ichwelo Nyakorom Gajwang' ka mokwongo geno mara ni bedo kod odiochieng' makare. Magi he thund weche manyien. Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu opwodhi tok duol matayo yiero Tanzania. Yange jaloche yiero gi atamalo 98 mag ombulu. But we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. Jimaromo apaga uchiel nyakasani oseyang ni owito ngimagi. Ka kwan mapoko yangi imanyo tok losienyore e gwenge ariyo e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Kitwe kata dhiang' otieno tipo karao dhi ochodo dhok e kul kama ne dhok nende. Nikech repe biro ka gin kikundi maduong'. Kitemo mondo iduog ot kane dhako be osemaki matisi mulo dhako gi koni. Sami mako mama ni mimula ni rao ni e puodho. Jodak ma South Alungo e Iseme yuago monj makinde ka kinde. Marepe timo kendo ketho cham e puothegi. Joanka mura mintiere machiegni wechegi e yonero ma adimba. Heloja Elieta nyinga Sharon Ong'ao, jalnero malokona wach nyinge Wilson Ochuka machiegni. Kwa chako en ni maloyo ji 16 oyangi ni owito ngimagi tok losienyore kuomgi kaluwore koda koth mapek machwe e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Chenro mar reso oganda pod dhi mbele ka migawo mar arita ogolo lipot ewi midhiero mar koth kod pi oula ma bende osebedo ka kelo e gwenge mopogore opogore e pacho ka. George Juma nigi ler mathoth. Koth mapek medo chue gwenge mathoth e pacho kae medo kelo lal mar ngima dhano mar jamni kaachiel kod mwandu mathoth. Lal maduong' ma bende osenenore en tho mar ji mok tin 15 e kaunti ma Elgeyo Marakwet ma bende obiro bang' losienyore kendo iko oganda. Kwan ji maropo 25 ma bende orese masirani dhi nyime kod yudo thieth. Lipot mogol kod migawo marite pacho kae bende yango ni malo ji 30 mawuok e gweng'ni ma losienyore bende nyaka sani koro pok ohinga ma gintiere kendo chenro mar manyogi pod dhi nyime. 3 wards that have been affected, that is Embobut Mbolot ward, Endo ward and Sambrir ward. We have been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died. To assure the public that indeed maturity are stable after being attended to at the Moi Teaching and Referral Hospital, both the children and adults. I want to take this opportunity to thank our entire team of the emergency and the disaster management, including the surgeons, the physicians, the nurses, the psychologists, the psychiatrists. Apisas mag piny owacho ka otele ko jatend migawo no marite pacho kae Kipchumba Murkomen ne otimo limbe e gwengego mane chiwo kony ogandagi ma oting'o reso jogo moyudo hinyruok kaachiel kod manyo jogo eko ma pod olal. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. We have proper coordination in terms of on the ground here, led by the Deputy County Commissioner here, to appreciate the multi-agency approach, the military, the police, and also the Ngao officers who are here, Red Cross and other partners who are non-state actors. Today's operations has been harnessed by the KDF and the National Police air support, and we really want to appreciate all of them. We've seen how the government has responded. I want to call upon the people within the valley to move to safer grounds so that we may not have more issues to do with disasters as we are still experiencing the rains. Kao pogore kod kaunti mar Elgeyo Marakwet e kaunti ma Kisumu bende midhiero ma ikelo kod koth bende koro osenenore ma oting'o tho mar rawera mawuoyi ma jigni 15 ma ne owito ngimane e orono mar Obonyo ma ne gwego ma Kapuonja e sub-county no ma Kisumu West.
Oganda mawuok e mier maromo 340 bende pi moro uloso ahinyo e gwenge mopogore opogore e sub counties go ma Kisumu Central kaachiel kod Kisumu East. To e gwenge mag Nanga, Dunga, Onjweru kaachiel kod moko mode kaunti no ma Tana River, mier maromo 67 pi oseimo ka jamni ma oting'o diek, rombe kaachiel kod ngamia maromo 170 bende pi oula osenego. Maromo diek 300 bende pi oula osenego e kaunti no ma Garissa ka kwan mier maromo 89 bende pi osedaro bang' yawo no ma Lobera e kaunti no ma Laikipia pong' mamuomo. Lipot mogol kod bad migawo mar piny owacho mochung' ne kor lwasi yango ni koth mapek pod dhi chie gwenge mopogore opogore pacho kae, ka bende onyalo kelo midhiero mopogore opogore ma oting'o pong' mar pi oula, sienyruok mar lowo kaachiel kod midhiero mamoko. George Juma, Ramogi TV. Maduong' ma Nakuru kochomo Eldoret omoko e apaya kuom seche maromo 14 e kind Mau Summit kod Timboroa kaluwore gi pek mar wuoth mokel gi dhungruok mag nyamburko e alworano. Elvis Ochieng' gi mathoth. Jowuoth jony tok bedo apaya kuom seche buora e apaya maduong' ma Nakuru Eldoret. Geche ochung' e apaya kendo ok ginyal chopo giko safachgi. Gino mane ok ne gikorene. Awuok Nairobi kwa dhi e liel. Wakwome ndara yare nyoro tieno nyaka sani. Wakwamo gi pi monego wadhi omodhe liel. Kata wuod liel no. Kamo penjore ni wakwome gi pi. Wane moting'o pi midhi modhe liel no nyaka sani. To wane wakwome barabara nyaka sani. Poko yawnwa ndara. Wakwome ndara nyaka sani. Nyaka wamodhe yuago no bende wakwamo go te. Koro serikali wakwayo yawe uru barabara bedo maduong'. Nyithindo walewo ga ndara kech kaji. Anyodho mana lollipop poka chiemo yaro kinyi. Jogo mane otemo yore mamoko kaka mar mulo town mar hepo dhugruok no ne ok ochopo mabor ka apaya no bende tok kinde machuok ne odhi mamoko. Nwa biro ka saa 10 otieno nyaka sani pod wan ka traffic jam mako moro amora maonge gimoro ma mwanya timo. Wakwayo serikal mondo kel kata traffic police mondo konywa e yore mag jam gi. Nikech ji mang'eny sani nitie gi nyithindo matindo tindo okwame barabara ka. Koro kapok wagi kono, wakwa mondo ubi mondo konywa mondo wadhi mapiyo piyo. Jowuoth ywak e wach moyudogi ka giwacho ni chenro duto mane gichano thothne okethore. Jamo ginene makwa ka chakre so chiko thieno nyaka sani kapok wasudo. Koro wakwano sirikal kaber, sirikal no promise mondo yawnwa ndarani. Oyaw ndarani mondo shida kamae orum. To kotiko ken kamano to wabro mor. Kata bende gima dine okelo dhugruok makamano pok ong'ere, Imed Gol mondo oyar apaya maduong' no mar Nairobi Nakuru Eldoret mondo mi otiek dhugruok makamano. Chieng' Elvis, Ramogi TV. Kopogore gi manya korum gajwanga jodak ma South Alungo e Iseme Kisumu County. Sani odagi luoro kaluwore gi monjo marao sani otukgo monjo gi e miere kendo ketho godo puothegi. Gino maketo ngimagi kama tek. Jodak go wacho ni kata obedo ni gisechwalo lipot ka migawo mochung' ne le mag bunge to nyaka sani onge gimosetime. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachno. Kaka todo man kejarao. Gweng' ma South Alungo e Iseme yandene na lura makwe ogo e tach ka oganda ne puro kendo tiyo tijegi mapile e yor kwe. Kata kamano, luoro matamre gi nono sani okwako chunygi ka luore gi monj marao siko monjo gigo piny maru. Otieno kotieno, kweth mag rao wuok e nam Lolwe kendo wuotho kilomita 3 nyaka e miere magweng'ni ka gikwayo gino mamayo gi kwe. Kama wantie sanene kilomita 3 ne rao wuotho machopie. Rao biro nyono puothe chamo gik manie puodho. Kora sara ng'eny kabisa. King'ado kidok loka cha kata dumbo rundu onge. Onge ng'ama nyalo komo nikech kikomo to rao chamo te. Kikomo to rao chamo te. Machunywa no chido wawe puothe go kwa pur. Jogweng'ni wacho ni kata obedo ni gitiyo matek kabie e yote nachiel kende repegi miyogi kihondko ni mar gimonjogi kendo giyoyo oko puothe mag oduma, oganda, niang' to kod rabuon. Nyoje na puro rabuon negi nang'o nene madong' kech. Sani kata kama goe lweta onge. Otieno kinyal wuotho saa 3 kata kia chiro ni wach rao. Pidho oduma kaka koro mopidh kama tin ni to in isiko oko sate. Chuo dak nwa puothe kuonde mopurgo. Ok ninde udi. Jopith moko bende
yango ni giseyudo lal e puothegi manyalo romo eka 1.5 e thuolo mar jumbe 2 kende. Eka 1.5 ginyono magitieko te, gichamo, maonge gimoro amora. To ere wane, awach ni en about 4-5 square kilometers. Mamago ka jopur, to raw theke. Ok inyal wuok kata kidhi kata mane arita moro gotieno nikech iluor kar mondo jamaunde mabuogi to rawo ema buogo ji e kor gweng' ka. Lal makama okoweyo oko ute kod jamni ka giwacho ni gisethegore kod nindo nikech chuno jomachuo mondo wuog orit chame puothe e mudho gotieno. En ne nyithindwa mondo sikul gokinyi tiyudo ka nyithindo duogo dala gi ng'wech ka nyithindo romo gi rawo sama nyithindo kala ora nikech repe osenyuolore mang'eny kendo repe opong'o gweng' kamoro amora rawo chando nyaka dhok. Ni sasa mwatiyo tije puodho to nyaka wanindo oko, wan joma chuo sani ok waninde udi. Wanindo oko nikech kininde ot to kiny kidhi e puodho yudo ka puodho dong' pap. Malit ne rawo chamo puodho ma yaw yiengre kor ot. Sama rawo yiengre kor ot no dhi momukre mogore piny te. Watemo ndiyo matek mondo wadhi e puodho kendo wuok e odi saa 1 nyaka wang' saa 9 kitemo mondo iduog ot kane dhako be osemaki matisi mulo dhako gi koni. Sama imako mama ni mimule ni rawo ni e puodho. Wach makama miyo giseyo migawo mochung' ne rango le mag bunge KWS kuom senyiso yulo e resogi e lwet repego gisundo mondo piny owacho odonjre kendo konygi mapiyo kaka nyalore. Jogem kwa mondo biro gi mitoka to dhi chunga kanye to ok nene. To ka jogem dok ni to wuok odonjo e puothe. O gilime saka sa to aomo gi pile. Koro rawo kapok gidonjo magi ka kata ng'ati kor gweng' ka to nakwayo jogem ni ka giyie mondo gibi kendo gikonywa wach rawo ne yo mapiyo kaka nyalore mondo wabede community mantiere kod kwe. I do appeal to the government, especially the sector of KWS. Let them help us to curb this menace that we have. Ne jodak ma South Alungo e Iseme, ma ok en mana midhiero mar kedo gi lweny e kind oganda kaachiel kod le mag bunge, en kedo mondo girit yor yuto kaachiel gi kwe margi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, South Alungo, Kisumu County. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan oyanga ka jaloch e ng'we laro kom tend pinyno. E yiero manobagi chien tarik 29 dwe mar 10 mano mar higani. Gino mamiye thuolo mar telo ne jopiny Tanzania kendo kata bedo ni tulo osebedo pinyno chakre chieng' luto ombulu. Kaluwore kod duol mochung' ne yiero e piny Tanzania, Samia oyudo kwan atamalo 98 mar kwan ombulu duto mane oluti ma en ombulu milion 31. Joyce Oduor gi ler mathoth. Bang' ndalo 3 mag tulo muoch e piny Tanzania kochakore odiechieng' luto ombulu tarik 29 dwe mar 10 higani, tulo mane obiro kaluwore kod ichwang' mane jopiny nitiere godo nikech jogo mane keto sirikal tesre nodinnegi oko e ng'we laro kom tend pinyno. Gikone kawuono ngeso duol mochung' ne yiero e piny Tanzania olando jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kaka jaloch e ng'we laro kom tend piny Tanzania. Kaluwore kod duolno, Samia oyombo kod atamalo 98 mar kwan ombulu duto mane olut tich adek jumani makete jaloch kod kwan ombulu milion 31 e kind ombulu milion 32 mane olut chieng' luto ombulu. Tume ilimtangaza mgombea aliyeshinda uchaguzi wa kiti cha rais kwa kupata idadi ya kura milioni 31,913,866 sawa na 97.66% ya kura milioni 32,678,844 halali zilizopigwa. Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. E nyasi mane obagi e boma ma Dodoma kawuono, jakom duol mochung' ne yiero e piny Tanzania nochiwo boke moyiedhi mag loch ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kaachiel kod jalupne Dr. Emmanuel John Nchimbi, nyasi mane oyuor kod jokanyo mag duond bura mar CCM.
E chula ma Zanzibar, jatend piny Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi to ne ochamo muma kawuono e nyasi maratipo mane obagi kod jolweny kendo no yuor kod johera mag duond bura mar CCM mane obedo joneno e kinde mane Mwinyi chamo muma. Kata kamano, joneno mane ochopo e piny Tanzania e rango kaka yiero dhi nyime ochwalo ng'ur magi ewi onge mar ler ewi kaka yiero ne ota kaachiel kod tulo mane omuoch e pinyno chakre tich adek jumani ma oweyo ji ka owito ngimagi to mamoko odong' kod hinyruok. Kaluwore kod duond bura mar Chadema maketo sirikal tesre e piny Tanzania, ji maderom 700 osenegi e ndalo adek matulo osebedo e bombe mopogore opogore e piny Tanzania ka ng'anyo pod dhi nyime e seche matelo mar pinyno ne oloro mbui kendo keto kum mar wuok oko kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 12 okinyi ka chich nitiere ni jopiny moko inego e otieno e seche ma oket kum mar wuok oko. Tungni mosebedo e piny Tanzania chakre odiochieng' luto ombulu osemiyo pinyno bedo e nyong'ong mar pinje mopogore opogore kaachiel kod jotelo ka jagoro maduong' mar UN Antonio Guterres e ote mare kokalo e mbui mar X owacho ni gin kod luoro e wi lipode mar thoe kod hinyruok e kinde tulo ma omuoch e pinyno kokwayo jopiny Tanzania mondo obed gi horruok kendo were gi tulo kendo kaber to gibed piny gi por wach mondo tulo kik medre. Omedo ni riwruok mar UN oikore mar jiwo chenro mar twak tego demokrasia kendo nyayo kwe e piny Tanzania. Jotend migepe mochung' ne tudruok kod pinje maoko ma Canada, Norway kod United Kingdom bende ochwalo milome margi ewi tulo mosebedo e piny Tanzania chakre tarik 29 dwe mar 10 higani ka giwacho ni nitiere lipode mar kwan jomathoth ma osenegi kod modong' kod hinyruok. Gikwayo jogo mochung' ne arita mondo rit ratiro ma jopiny nitiere godo mar ng'anyo maonge luoro moramora. Samia Suluhu Hassan mane odonje telo higa mar 2021 tok tho mar jatend piny John Magufuli koro dhi telo ne jopiny Tanzania maderom 67 kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Okwayo jo Tanzania mar mondo mi onyakwe. Hakuna mbadala bali ni kutumia mbinu zote za kiulinzi na kulibakisha taifa likiwa salama. Mimi na wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi na Watanzania walio wengi tumesikitishwa sana na vitendo hivi, kwani havijengi misingi thabiti ya demokrasia nchini. Niwatake tusikubaliane na vitendo hivi na kwa pamoja tusimame kulilinda taifa letu. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kopogore manyakor mgajwanga jodak ma isebania e tong' ma Kenya gi Tanzania. Ywak ne obila ma Tanzania magiwacho ni osesandogi kuom ndalo 4 koro ka gigeng'o ng'anyo kik medre e gwengego. Jodakgo wacho ni obilago odiro negi iro malungo wang' nyaka ei Kenya seche duto magigayo jong'anyo mano mantiere e piny Tanzania. Giwacho ni giyudo hinyruok ne ng'anyo moko mulogi kata matin. Ka bende gisani gidwaro obila ma Tanzania mondo were kodgi mos mar mondo migiket maino ne joma ng'anyo e pinygi. Njia ambayo ni ya kupendeza na nzuri, tumefanya biashara ambazo ni upande wote, lakini karibuni kumekuwa na maandamano Tanzania kwa sababu ya za kisiasa. Imefikia sasa matatizo ni pale wanarusha vitoa machozi ama tunaita tear gas kwa lugha ya Kiingereza. Inasababisha baadhi ya watu hapa kupata hasara. Watoto wakipigwa na tear gas inawafikia kwamba inaathiri watoto, wanakohoa, wengine wako wanakimbizwa hospitalini. Serikali tusaidie, kwani sisi tulipiga kura Tanzania. Sisi ni wa Kenya. Kwa nini waturushie? Kwa nini waturushie vitu kama hivyo? Wanaturu watoto wetu. Watoto ni wadogo. Mpaka sasa hivi watoto wako hospitali. Tunataka watusaidie usaidizi kwa sababu tulipata majanga mengi kwa sababu watu waliumia sana. Hata watoto waliruhusiwa kwenda kwa shule, walikuwa wanafanya mtihani na hapo ni jirani tulikuwa tunafanya kazi. Jatend piny William Ruto okinyi makawuono noromo gi jotelo mopogore opogore mawuok imbo mar Kenya e kar jot matin mar jatend piny ma Kakamega. Jotelogo kuom duol achiel nomedo singo siro jatend piny e chenro mage mag dongruok kod telo ne piny Kenya ka gikwayo mar mondo mi ochwal dongruok e gwenge mag imbo mar Kenya. Jatend piny korka kore osingo mar neno ni counties duto makono odongore koting'o kelo joket mwandu mano mar kunyo mula medo lope mag pur e kind dongruok mamoko. Moyo kwenyi obere kotacharanga olera kwenyi obere kotacharanga. Asante sana wana Mungu. Toka pia na mheshimiwa women rep wa Vihiga ambaye Christopher Aseka.
kazi zile zingine zote ambazo zinaendelea sehemu hii, mimi nimesema nitashirikiana na nyinyi tubadilishe Kakamega wakati tunabadilisha Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tushirikiane na sio Kakamega peke yake. Hivyo nimesema hata kule Bungoma tunajenga hospitali kubwa na watu wa Africa Development Bank. Hapa Vihiga tuko na mipango yake. Jana nilikuwa Busia, tumekubaliana na watu wa Busia mambo ya maendeleo ya Busia, kwa sababu we want to make sure that Western Kenya is as good as the rest of the Republic of Kenya. Sisi tunakuunga mkono. Mambo ya barabara tumeona umefanya kazi nzuri, umezindua barabara nyingi sana hapa Kakamega. Na hiyo sisi tunakushukuru kwa sababu umetilia mkazo maendeleo ambayo ndiyo kitu ambayo sisi tunafuata hapa. Mheshimiwa Rais, tunashukuru tena kwa dhati. Mambo ya maji, umezindua project za maji hapa Kakamega, na sisi kama governors wote tutakusaidia kufanya last mile connection, kwa sababu lazima maji ifikie wananchi. Hii Western sisi tutakupigia kura yote. Si namna hivyo? Kwa maana ameingia kwa mioyo yetu. Tumeona maajabu. Tumeona ile hatujaona. En higa achiel e apisi nyaka ne ngire Kithure Kindiki cha Muma kaka jalup jatend piny bang' od bura mamalo kod Senate thich oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Kindiki maneno okil kamaloka mar jatend piny William Ruto e doho maduong' mar piny ngima ICC ne yudo lemo makamano to Gachagua mae elewe motelo ne yiero mar higa mar 2022. Bang' gol Gachagua, tich maduong' mane chomo Kindiki ne en hoyo oganda jomasawa mane chunygi ne osejok kendo duoko gi kuom jatend piny William Ruto. Jafombo marwa mar siasa Chris Awino kolonwa safar mar Kindiki higa achiel e apis. Tarik maket gi makawuono dwe mar 11 higa mokalo e kar maduong' ma KICC sigana machielo ne ondik e buge mag historia mar piny Kenya. Profesa Abraham Kithure Kindiki ne ochako tich ayanga kaka jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar 2010. I, Kithure Kindiki, do swear. Kindiki mane ogone debe kod thoth jokanyo mag UDA kaka jal mane onego tend jatend piny William Ruto e yiero maduong' mokalo ne ochopo lek mare bang' Rigathi Gachagua chwalo lek makamano mbele. Mabiro bang' senators 67 puodho okang' mar jood bura mar thich oko Rigathi Gachagua tarik 18 dwe mar 10 higa mokalo tok gwandruok kod William Ruto kuom thuolo malach. So far Kindiki timo maber. Tiyo maber nikech jalup ker ok dwar nobed gi ji mang'eny. To kendo ok dware nobed ka suku ng'ama wuoyo mang'eny. Kiwuoyo mang'eny timiyo ker bedo gi wasiwasi ni dhi mae loch. Koro nikech Kindiki en ng'ama kuo mang'eny, aparo osetiyo maber. Bet mare kaka jalup ker pok okelo lokruok ma jopiny ne dwaro. Gima osetimo malong'o osebedo jatich manigi adieri ne Ruto. Nikech otiyo ne gi loyalty mare, otimo gima onyise. To ok ane kokelo ndhadhu mar jalup ker. Thuolo machuok bang' Profesa Kindiki chamo muma, Ruto ne oyawo chunye kendo wacho ni gwelo mar Kindiki ne dhi miye kwe kaachiel gi thuolo maber mar chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya bang' bedo kod gwandruok kod jalupne machon Rigathi Gachagua thuolo machuok tok yiero mokalo. Korka kore, Kindiki ne osingo mar dolo bad sati kendo konyo William Ruto e chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya kinde campaigns, singo ma jonyon weche mag siasa wacho ni oserito nyaka sani. Kindiki to chalre ng'ama bolore. To lakini gima onego bed ni ipimo gi godo en ni en ber mane ma gimede ofisno. Nikech jatend piny ok many ng'ama dhi werne. Jalup jatend piny ok onego bed ni jawerni. Onego bed ni ng'ama nyisi advice. Nikech in part of cabinet, une muchiwo advice ne ker. Kopogore kod konyo William Ruto chopo singo mane omiyo jo Kenya kinde campaigns, tich machielo mane ochomo Profesa Abraham Kithure Kindiki ne en duoko jomasawa machiegni kod William Ruto bang' osiepe kind jomasawa kod William Ruto bedo mawach kaluwore kod gol mar Gachagua e apis. As far as Ombulu is concerned,
aparo ni onge gima yiero nokonyogo. Jo Mount Kenya oseamua ni gin gibiro fuato kama Gachagua dhiye. Kata ochung' kata ok ochung', to mano to uamuzi ma gisetimo. Gima yiero nokonyogo omiyo Ruto stability. Ruto ne paro ni samoro koketo Kindiki to jo Masawa nyalo duogo. Ok gibi duogo. Jo Masawa nowuok kuome nikech uchumi manokethre ni. Noke nikech Gachagua. Gachagua nonuogi kuma ne gisegadhie cha. Mondo koro time bedo jatendgi mabende gilwachne. Koro kelo Kindiki ok en suluhu ne tuo momiyo ne giwuok. Medo William Ruto mbi e gwenge mag Masawa motelo ne yiero maduong' mabiro nyalo miye thuolo maber mar rito lemo mare tok yiero mabiro. Lemo ma jonon weche mag siasa wacho ni pod ni thuolo ne ng'ata ng'ata. Ruto pod dhi chung' gi Kindiki. Ruto pod dhi mana temo sero ombulu ma piny Masawa. Mane kumodokie. Po mar jakom Raila Amolo Odinga obiro loko siasa ma Kenya. To osechako loko siasa ma Kenya. Joma ne liere e kudi sani koro wegi kaka kiye. To joma ne oloke kaka gunia migweyo bende koro sani odong' kiye, gima gibiro gweyo onge. Koro mano will change political dynamic ma Kenya ka. Nyalo affect nyaka kata Kindiki. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakurom gajongi report mar Chris Owino bende wadoro ka gudo yo mokwongo hanno dakika en 26 tok saa achiel mar midhiambo. Kapok kaka yo matinya kurom gajwang ote yorono ele magwa magote machok karedi ka uchiel nono mbui magwa magoganda bendo biro ni achiel kachiel kokale mbui mar Facebook wantiere YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Ane mbui mar YouTube jimupo grupo goreka bendo sibido ka oro ote. Evans Otieno iwacho ni piny Tanzania dhi marach. Karekoro East Africa onge demokrasi. Aya, wote moro ka bende haneno mano mar Sarah Singa ineno wakintiere wang neno West Kanyamkago hin bende sidonje chenro iwacho ni iworo gik matimore pachoka ainya nyaka luore koda sienyruok mar lo mabende no neno. Kopogore gi mano bende ote mano mar Veronica Silvia iwacho ni neno wakintiere Migori namba gisani katika mano iwacho ni lendo chopo ni eyo makare. Na kwa mgajwangi yena mar mun miaka yo matena aduogi mathoth bang' yo maten kikini mabora. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhiye kaniketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adiera. Iolo ni mana ng'owa. Kuoye miketie. Kowuok e timbewa, nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Nyakoram gajwang dakika en 30 tok saa 1 mamidhiambo machiegni wadhi nyime gi weche manyien mago mag ang'ich welo. Mana ndalo 13 tok kopo mogik mar Prime Minister machon e pacho kae Raila Odinga e pargi makango ka Jaramogi. Miche mag welo pod medo mol mar chiwo luor margi ne liend mosenindo Raila Odinga. Jarit liendno Naftali Akelo wacho ni odiochieng' kodiochieng' giyudo welo mohewo 2,000 kango ka Jaramogi. Gima mako wang' en kwan mag maupe modhuro mapodi medo ket e liend Raila Odinga. Gino makelo wacho ni maupe go igolo odiochieng' kodiochieng' kod tinga mar municipal Mabondo. Kamikano gi ka ichano ng'e gimibiro bed kitimo kodgi bang'e kaluwore gi chike mag Uganda Luo. Chon mapacho ka mosenindo Raila Odinga e pargi makango ka Jaramogi e sub county Mabondo e county ma Siaya. Sani chalo puoth maua. Gima ne ochako chieng' tarik 19 mar dwe mar 10 tok ik mare e kinde mane familia wede kod osiepe keto maua e liende. Chal mar maua ma imedo ket e liendno medore piny maru. Jarit liendno Naftali Akelo olero pek mosebedo kokale. Mafano kinyal kwane nikech every group biro gi maua. Ng'ata mabiro gi mafua. To gibiro tibiwo gi kanyo. Koro ka moko sedio wadgi mang'eny koro moko wagolo nikech koro nyalo golo arufu. Tok dwa her na arufu mondo ji obi e liend jakom to winj arufu. Ko asegologi nitie kama wakano gie. Ma nyaka nyisha ne chakore tinga marwa mar municipal Mabondo biro ga to ting'o gi ta nitie kama ne wanyiso gi ni gikano gie. Ma banka gi wasekano gi kanyo koro ibineni itimo gi nang'o kaka chik joluo. Akelo wacho ni ene ting' mare mar neno ni liend Raila orit makare ka thoth maua magigolo gin mosekethore. Mwatero kanyo ng'e ni gin ma mosewore moko nitie makoro nyalo bet ni dwa golo kata arufu nikech mafua en gima tow. Gimosetow ok inyal chako uso ne ng'ato. Omedo ni odiochieng' kodiochieng' liend Raila bedo gi kwan maua mok tin ne 300. Mafua ni nyiso hera. Mafua ka ng'ato keloni kata mana joma nigi hera gi chieng' hera gimiyo osiepe gi mahua. Mahua en gima nyiso ni ji oheri. Mahua mabetie wiye ka ok bed ga matin na 3,000 odiochieng' kodiochieng'. Ma modonjo kinyi moko nitie makora ji gine makendo osegol kendo iketo manyien. Kata kamano ndalo 13 tok ik Raila Odinga miche mag jopiny pod medo limo liendno. Wach momako dho Akelo nono. Gima seneno dalani pok na neno nyaka ne nyuola in my life. Jakom oseyuagi gosuni mang'eny to gi group mang'eny gi pinje mang'eny. Kodiochieng' welo mwayudo ka ok tin na 2,000.
Nikech gichako donjo ka sa 12. Samoro nyalo dhi kata moingo 2000 mawacho sani. Mawuoro ni dine kan liend Raila ni iko kata gi jumba 2 ne ok nyalore. Nikech ji mosebiro bang' koseike ng'eny mohingo kata jok manobiro ywage manobiro chieng' ikne. Moko kuom jodak mabondo bende lero kaka ngima oselokore tok tho Raila Odinga. Ngima makapo ni piny kabisa. Ji ni piny, pod giywag usuni, pod giywag mana jakom, gima nosetimore. This is my 3rd time kabiro ka. Sasa mana round nyaka bika kendo andra gombo ni kaber. Sirikal oketi gini obed a shrine. Fundi ng'ama lich. Ni fundi okaw simiti gi kuoyo to dina piny kaka ong'e ni Raila modino piny ka. Gino kende man nchokawa gi wuoro kendo miyo na ywak malit. Ma wuoro ni kar fundi ng'ama jachir. Nyakorongo juanga kopogore gi mano ogai mar doho Martha Koome holimo familia mar Raila Odinga kendo kuyo kanyakla kodgi e par Odinga ma opoda fam motelo ne chopo e liend Odinga makango ka Jaramogi. E kinde no jodongo mawuok Nyakach kod jowetegi ma Iteso nojiwo kanyakla mar oganda Luo kod duond bura mar ODM ka giwacho ni jodito mar duond bura no koro nyaka riwre kendo ti e twech achiel mar chopo lek mane en Raila Odinga ochung'ne. Waneno ni tho mar Raila okwane ka dhi kelo pogruok maduong' nikech nokelonwa unity, nokelonwa riwruok motegno kabisa. Miyo wan waduto odwani mondo walu bang'e wakaw kido mane en gono ero mondo wariw joluo duto mondo kik joluo pogre. Nowacho ni joluo koro nyego lok kido wadok kuro kitwa ma chon chande gik moko kaka nindo eliel ma ka ng'ato tho tikano kuom ndalo mang'eny. We've lost a champion of devolution. When Raila was in the parliament, he realized marginalized communities like the Iteso, small communities in this country, and especially those in opposition, never got resources from government. I urge all the leadership of ODM that we have to maintain the unity of that party, let it grow in its ideals, following on what Baba Raila Amolo Odinga guided us. Nyakorongo juang dakika 36 tok saa 1 mar otieno. Ka yo matin Nyakorongo juang aduogo gi weche mag tuke. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get Thank You, Lord. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app.
Nyakor mgajwang kocha magadhula maromo pradek orwako osimbo. Bang' tieko tiegruok mar ndalo 5 mar puonjo adhula manotim gi DKD yo Buruburu Nairobi. Tiegruok makamano nochung'ne kod FKF bade ma Nairobi East. Kendo kocha go notiegi e yore manyasani mar puonjo adhula kaka yo achiel mar jiwo lony magin go e puonjo adhula. FKF owacho ni gibiro medo bago puonj makamago kinde ka kinde. So hii wiki nimekam kupata knowledge kwa introductory coaching course. Ndo pia nijue venye naweza handle wachezaji huku nje. Juu naweza penda pia time na hang boots niweze kuwa na coach my young players wenye wana upcome. Na naweza urge former players pia kama wamepata nafasi kama hii yenye nimepata wasishy off kuja wafanye hii course. Kwa papers ni muhimu sana. Na pia ina open up some doors. Ni muhimu sana kwa wale watu ambao wanashikilia vijana wadogo kuwa na ile basic knowledge ya coaching. At least wanajua vitu zenye wanafaa wafanye wakiwa bado wachanga. Kwa sababu wakianza kupata wakiwa wadogo, then ikifika katika kiwango fulani inakuwa wale watoto tayari wamepata ile knowledge, wanaweza practice zile vitu zenye walifunzwa. Nyakor mgajwangi kanyo ben makelewe giko mar weche manyien mag ang'ichwela somo na ote achiel. Aneno kanyo ka obila Shemutho iwacho ni neno weche manyien kende mor itimo mos ahinya ne jok mowito joge gi sinyruok mar lo. Mar ariyo, all major highways should be made dual. Ma dhi konyo duoko chien dhungruok mago mag nyamburko. Mogik iwacho ni KWS odonj e wach alungono mondo gikonygi e wach rao. The affected individuals should be compensated. Nyakor mgajwangi na mar mondo miamake gi kanyo weche mamoko biro bedo kwa mi koromo kanyo saa 3 mamidhiambo e chenro mar Oimore. Nyinga en Sharon Ongao, jalmana lokon wawach nyinge Wilson Ochuka. Oritur masane.